Skunde duto mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi ikwayo ni mondo oluwre kod chike mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 kaka yo mar neno ni jopuonjre ok ogamo tuono e skunde kama gisomoe. Ma wach mane owach kod director mar skul mar Go Fishnet Happy Kids, Pastor Gordon Nyabade. Ne skunde mang'eny to moloyo ahinya private schools, wan wawegi wang'eyo ni adiera thuolo momiwa gi sirikal kendo wayudo certificate mar registration mondo wapuonj nyithindo e private schools. Daher mondo ing'e janeno makoro nena sani ne nyathi ok en private kata wan e private school. Nyathi en mwandu mar government. Omiyo nyaka rite, nyaka bed kode maber, nyaka protect ngima mar nyathi e yore duto mag health. Akwayo jowa ma jopuonj kata jowa ma proprietors mag skunde kata directors mag skunde ng'iye maber ahinya kaka skundi chal, nikech dwarore space maduong' ma nyathi kodhi e skul to ok odhi e ngima marach, odhi e ngima maber mondo skul obedne kaka kar konyruok mare, ok obed kama nyathi nyalo gamo tuo kuom nyathi wadgi. E twak mare makende kod Lolwe TV, director mar skul mar Go Fishnet Happy Kids, Pastor Gordon Nyabade, owacho ni giseketo okenge duto ma migawo mar thieth oketo piny mageng'o landruok tuo mar COVID-19, moriwo keto kuonde luoko lwedo kod neno ni nyithindo duto orwako mask kinde duto, kendo oketo nafas e kindgi e klas kama gisome, wach mabende osir kod headmaster mar skundno ero. Wan e Go Fishnet Happy Kids. Idonja e skul kama e dho gate. Tiyudo point mar logo lwedo. Okete en daram maduong' maber, moting'o pi maber mak room, to kendo ka nyathi logo tidwa no logi kendo nuo logo kendo nuo logo. Ka pod en mana gi e dho gate ka, pok odonje e skul maber. To kochako chope skul makoro donje e klas, tiyudo ne point moro kendo ni e dho klas ka. Manyako chako logi e kendo ka dipone nyathi dwaro dhi e konyruok matin, tiyudo ka kendo nitiere kar logo e dho kar konyruok matin, obed mag joma chuo kuom nyithindo ma jowuoyi kata obed kuom jogo manyiri. Ibiro yudo ka point mochuno nyaka wabedie kod gigo mochung' kaka washing points mag logo lwedo. E klas king'iyo, wan Nyasaye ogwedhowa gi klas ma oromo. Nyithindo ok dhigni. Nyathi bedo ka ng'eny ahinya nyithindo 15 e klas, to kendo nyathi negi mitane mopogore gi nyathi machielo, ma kata ne nyathi moro ofuola kende, tineno ka pod nyathi cha safe. Tiene neno waluwore kod chik mar sirikal mondo kik wabedi e yo mag dhingruok kata e yore mag somo e klas. Skul ka wadhi maber, wantie kendo namba maber, wan gi ikruok mopogore manyalo geng'o COVID-19 ni. Skul ler, kamoro mantie iluoko lwedo gi sabun. We keep the social distance, nyithindo nyaka bed mabor gi jowadgi nikech wang'eyo ni wach machal kama sani nitie ka. Waluoko lwetwa, umwa wadino, kendo wa sanitize mondo wa keep tuoni mabor gi ng'ata nikech en tuo masani nego ji duto. Director noero bende omedo ni gipuonjo nyithindo ber mar ritruok makare mondo kik gigam tuo mar COVID-19. Gino mowacho ni ber moloyo kaluwore ni nyithindo go eko tero puonj makamago e kor gwenge. Jukumu mar miyo nyithindo ng'eyo kaka de giritre e kinde mag COVID-19. Mano emomiyo nyithindo kawuok e skul to giseng'eyo kaka gin giwegi de giritre, nyathi ka nyathi. Kendo ka gidhi e community kata e gweng' kuonde magidake, to gibedonwa kaka jombetre mag ritruok kod dak mochanore moloyo ahinya ne kinde mapek mag COVID-19. Moko kuom jopuonje mapuonjo e skul mar Go Fishnet Happy Kids bende omedo jiwo kaka giikore makare mar rito nyithindo kik gam tuo mar COVID-19 e skul noero, ka bende gichiwo face mask pile ka pile ne nyithindo go eko mochando. E skundwa kaendi, jatendwa miyowa masks. Nyathi ka nyathi
o make sure ni okinyi ka nyathi biro mask nitiere ma mondo mi nyathi ogeng' godo ume kik wayud tuo ni endi. Kendo thermogun watemo matek waketo nyaka isolation kuma nyathi ka waneno ka temperature ne ni mang'eny ahinya wakete wang'iye wa monitor mondo mi ka pek ahinya to no iketo ne nyithindo gi kama ithiedho gie maka waneno ka tek ahinya twatero gi osuptal kendo giyudo thieth makende. Skundwa ka wakonyo nyithindo go mochando gi nyithindo go mawito jonyuol gi moluongo ni total orphans. To nyithindo mochando go moko ok nyal afford kata mask. To wagone erokamano nikech osetemo matek moketo nyaka mask e skul ka. Maka ponono ni nyathi obiro skul maonge mask to ok wayud pek kata ok waduoke dala mondo mi oketh sane mar somo nodok manyo mask. Bende ne gitiyo kod thuolono ero e jiwo jonyuol mondo oritre makare kuonde magitiye mondo kik gigam tuo corona maginyalo tero ne nyithindo e udi. Janyuol moro amora man dala kamoro amora ma ine waluru chike mag Ministry mar Health. Sama Ministry mar Health osegolo ni warwakuru mask, waweuru mosore, wafuluru ka waluwo chik, gigo konyowa wan wawegi. Kaka ung'eyo corona tieko pinje kendo we nyithindo mang'eny bedo nyithi kiye. To ok dewaher mondo wawe nyithindwa kapod tindo kapok waloso ngimagi. Koro beduru jomotang', kidhi chiro, kidhi uso, bed gi mask. Kik iriti ni mask ineno ka polis kalo ko ikirwako mask. Kineno ka ng'at moking'eyo kalo bathi ko ikirwako mask. Gini obed ka lawa ma warwako pile, mana kaka okinya wuok oko duk kidhi e chiro, mask obed lawa.